manyien. Jumbe ariyo nyaka ne wang' tesedo bila mama wego e kaunti ma Homa Bay, jopuonjre mag kar tiegruok mama wego koro ywago chal mar arita ma gikoni medo rochore e gwengego. Kwayo mar jopuonjrego en ni mondo piny owacho oyie oger tesendo bila machielo mar konyogi kaachiel kod jodak e yor arita. Magi timore e kinde ma chije ma itudo kod wang'o tesendo bila mama wego ogeng'negi e boma ma Nairobi. Efi Nyakidi lero mathoth. Tarik 3 dwe mar 7 higani e kaunti ma Homa Bay, ringre rawera kendo japuonj Albert Ojwang nochopo e gwenge ma Mawego ma kowe dalagi. Rawere kod jodak nowuok oko kar kwan-gi kendo ting'o ringre mare ka gikadho tesendo bila ma Mawego nyaka dalagi ka koth. E kindego mach nomuoch kendo wang'o tesendo bila ma Mawego. Jumbe ariyo tok matimore, jopuonjre mag kar tiegruok ma Mawego ywago rochruok mar arita e alworano, ahinya to e kindegi ma giikore ne timo penj margi. Kaluwore gi jatend jopuonjre kar tiegruok no Ephraim Were, nitie jopuonjre mosema gigegi kaka simbe mag ong'we yamo, chal moseroch ahinya chenro mag somo. For the duration nyaka ne police station bed maonge Mawego nyaka sani. Wan ga number of students ma osema simbegi. Mtewa sani, students ma wango sani, we are almost approaching exam. So students ok nyal biro for preps, students ok nyal biro for dawns. Sani they are forced mondo gidog e yot as early as saa 3 or saa 2. Gibiro school saa 1 karach. Mangiso ni dawns onge, preps onge. Ato magi jok madhi timo penj. Were omedo bende ni nitie kweth moro mosetemo monjo jodak kod mago mosetemo rocho ratich jopuonjre modak oko. Kaluwore ni chuk dar mag kar tiegruok no nyalo mana chiwo arita ne jopuonjre modak e skul. There's an old mama, jomoko no dhi omonje ode, an attempt of rape. New rape cases recently, around 5 boys. Nolony duk modok utegi gi boxers. The security man in school, we are also trying, ogisetemo, but calling any the security man in school, gin girito the school compound. But we got a population of 10,000. Out of the 10,000, you don't modak school are only almost just 1,000. You modong te are commuters. They are the school. Within the compound to onge sheda, you have the security. But koro jomani oko. That is the problem. Rochruok mar arita e gwengego nochuno Were ka oting' mandiko ne jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo. E yote mari, Were koni jodak kod jopuonjre osebedo ka kale matek, wira ni nitie kweth moro e gwengego mabuogo ji kaluwore ni onge arita makare. Bende okwayo mondo mi piny owacho ogernegi tesendo bila kaka yor konyo bero chal mar arita e alwora ma Mawego. Motelo nema, ne giromo kod jaod bura mar Achuonya Dipo Kuome ma manyo kenge mag bero arita mar Mawego. We've tried. On Monday, the student council nawadhi nyaka ka Honorable Mheshimiwa Dipo over the same security issue. Nwarado kode, we talked. So maybe embe poduri to mana allocation mar CDF mondeka chak process mar gero police station. Kata ka nyalore, to kata mana police mani kindugo, obio team patrol at some other given intervals. Gotieno no kende. Meanwhile, ka poduri to mondo team allocation ama mondo process mar chako gero police station manyien ochakre. Nyaka sani, nitie achije moko 8 manosechwal e doho ma Kahawa kitudogi gi teyo mach kendo wang'o tesendo bila noendo ma Mawego. Achijego nosomnegi ketho tieng' 3 moting'o monj mar njore, tim kwero mar wang'o tesendo bila kod ketho mwandu piny owacho. Motelo nema nosechwal gi doho ma Oyugis koka nochako makgi kendo chwal gi log tich mar obila makedo gi njore kata ATPU mayudore buore Nairobi. Nyaka sani odinegi e remand e jela ma Kamiti Maximum. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama bang'